jopenjo kama ng'eny mokalo. Nito penjo maduong' ma nyaka wanonre go ka wakete into context. Nito pok mar oganda Luo dhi bedo nade e sirkal gi winjruok manyien ne. Victor, wacho ni pinyruodh polo ilaro. To pinyruodh siasa ikawo. Mano ndiko mane? Ndiko mane? Muma emowacho pinyruodh polo. Ndiko mar gavana 10 bari na 10. Koro amba medo mar polo ilaro. Kendo muma wacho ni joma lare kawegi Yamaro take. Yes, the violence, Yamaro take it by force. Ikaw gipon. Piny siasa, piny ruodh siasa, ikaw. Nekech gini duoko wa Victor, mana kama ne wantiere ka Kenya ne nwang'o uhuru, mbaka ma wasego ni chuny ler ahinya ni bose inyowa. Chuny ler ma Jaramogi Oginga Odinga nyobedo godo ka Kenya nwang'o independence. Kukone ni Oginga kama lere ni Kenyatta e jatendo Koro kantiere gima jakom nyalo kelo moganda Luo nyalo chamo. Oganda Luo be jo Kenya weyo chamo. Nyo mora nyoro kaneno ka Tiagas nyo dirore Kiambu. Ok gima nye miyo gino mora ok ni nekech odir Tiagas. To nekech budget mose tim Kenya kae mag Tiagas itimo ka koket joluo e wigi. Upaki sundugu. Mano me pode pakiruo. Nekech iko ga budget gi ndalo moko Moses Kude ne koni achiel kuom MPs ma Central ni nyaka koro gi med budget mar ang'oa mar Tiagas. Onya bedo Moses Kude kata wiye nyalo bedo ng'at moro madwa chalo kode kamano. Wacho nekech begi chal. Wacho ni gidhi medo budget mar Tiagas. Ne gin gi joluo e wigi. Nyocha achiel kuom jotelo moro ma Central ka aparo ni en achiel kuom senators ma Embu Tharaka-Nithi ka inedwa kelo bill moro matemo gagji e weche mag maandamano. Mheshimiwa Ruku kosa. Yes, Ruku en Ruku. To sama nodwa chungo weche mag maandamano ni wiye ng'iyo Kisumo. Ong'e ni kuno e kuma Tiagas tie e kuma GSU ni e gi tich. Nyo ok ging'eyo ni duk bende nyalo wiro. Kora paro ni wan kama ber ma we joma moko bende ogo iye lweny ni. Mae inyalo paro bang' yiero mokalo. No somo jakom paro mana ka wan kae. Wabet sini aje obedo mana kama obede ni. To wacho ni jakom be koro lokie pattern matin. Apuoyo ka nodwaro ong'er ka nodwaro hik mabor to nomi Nyasaye ne ok ofuwo. Kapap de nyakilok pattern. Nyakilok pattern. Kora paro ni bedo ni namandege biso mbogi malo. Yes. Bedo ni jakom oloko pattern Victor. Ing'e ni Victor gima kik wil godo ni ok ni William miyowa gigi nekech oherowa. Siasa onge hera. Siasa en interest. Bende William ne okonyuol kawuono ni mochiwo yude ka Raila Odinga ng'ama ber kendo en mzee man gi hekima man gi wich maler. Manyo wacho nyaka ni odwa ne timo gi kinda mondo ne ni ochiw luor ne jakom. Ochune. Victor, in achiel ne masewacho ni wach to ber ni winjo wach be samoro kiwinjo. Asenyisi ni kineno ko oyieyo wuok gi ng'wech ka to ringo gi ng'wech modonje mach. Gima lawe lich molo mach. Kucho bel nitie. Kucho bel nitie. Koloko ng'e mong'iyo ng'ama ya ng'e. Gino pich.